Waduogo ka mondo ayud wach mari mogik gi dholuo kendo. Ka ntiere iri ka Bilian antiere iri ayudo wach mari kotenore kod gin midhiero ariyo matimore Prestige Nairobi ka gi ma matimore Kericho kama oyude joma okete kaburini achiel ji milieko ni gin ji 14. Cleo, wach mar Mary Claire, number one adwa mana duoko ne mos sana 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 kendo gui gukwayo wishe quick recovery. Mano ang'iyo gino bomiya mana luoro kabisa kaka ng'ama dhano. Kendo in fact ok adwa nabed koda go comment nikech en gima lit ka dhano tinde osebedo wacho ni dhano osebedo le kamano nyalo timo ng'ato wadgi kamano to ok en kata nokosane nikech kuom tel tel masewinjo matin en wach mahera. To kaka nyaminwa osewachono, aparo nu gima onego bed ni watimo sana sana boy child en wach mar rejection. Wane kaka wanyalo kawo mayot. Ngima duong' mohingo gik mang'eny mwang'iyo gi. To it's so unfortunate and I hope ni justice biro bedo served mondo obed ranyisi kuom joma ng'eny sana sana. In fact, onego bed gima otimne gima lit mondo obed ranyisi kuom joma ng'eny sana sana, ojende mang'eny sana sana. Nikech nitie gik matimre bende mok ok any magnitude mano. Nitiere joma kobedo rejected to gigoyo nyako, gitimo ang'ono, giyanyo, giwang'o udi, gik mopogore opogore. To koro mara en mana kwayo ni mondo sirkal otim investigation mondo gino obed ranyisi kuom joma ng'eny. Kamano. To wach ma kaburini ma Kericho to parona mana gima nene otimore Mathare gi Nairobi a few months ago manene chokora mang'eny Bende nodhi no nonegi the same same scenario. To gima nopogore kod mani en nano macha nene gitimo mass burials gotieno. Mani nene wanene wang' ayanga. To onge kata na mana report mosewuokie madier manyisowa ni who was because there was somebody behind that or the intention mar gima nene otimre no. Koro kwayo mara en ni mondo gigi ok onego bed sama wachopo e sani ok onego bed ni gik kabila go timre. To mogik kadwa loro kodo en ni sani wasechako kawo kura whether you are one term, whether you are two term, gik moko biro timore mang'eny wabiro decide mbele. So kwayo mara en mana ojende rowere mani gweng' Ugenyawa, rowere wa mantiere Mathare, rowere wantiere county marwa, wantiere kod leaders ma osebedo aligned. Akwayo mana ni mondo wakaw kura kabisa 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 mondo wa change kodo leadership marwa. Erokamano. Erokamano ahinya Bilian Ojiwa. Florence antiere iri ka wach mari mogik ka watieko sani chenro mar mbaka romo tielo mokwongo mar chal mar Kenya. An adwa tieko kawacho ni kaka jo Ugenya oneno Bilian